We are telling the president that you have to revisit and review the people who are advising you. Kadhi weche mag kambi mar KEMSA ni chudo mar kembe manochwalo gige thieth mag coronavirus higa mokalo yangore ni gino momiyo bad migawo mochung'ne chwalo yedhe pacho ka KEMSA obedo kod nok mar yedhe. Kar mondo mi ginyiew yedhe to gige thieth mamoko yangore ni KEMSA oketo nyime okang' mar chulo gowi mar shillings milion 900 ne joma nochwalo gige thieth. Kaka jafambo marwa Judith Omondi lero, kembe mopogore opogore bandho KEMSA omenda ma ok tin ne shillings bilion 3.9. Why is KEMSA in such a situation? When we talk to them, they tell us that there's a big gap in KEMSA. Big gap because during COVID, they bought commodities that today are still lying in their stores but cannot be sold. Weche ne uchako bedo maliete kinde mane riwruok mar Gavana Sogolo Ng'ur ni dul ma ochung'ne chwalo gige thieth e pacho kae KEMSA okosebedo ka ni kod gige thieth madwarore. Gino machuno counties mondo nyiew yedhe kwa kuom kembe mag ji giwegi. E lipode mane waneno, yangore ni gige thieth duto ma KEMSA owinjo bedgo e stok mar 462, 390 onge. Magi kama oriwo yedhe mag rem kata pain killers, yedhe mandego kute makelo tuoche, antibiotics, syringe, pamba, plasters, vaccine mag yellow fever kaachiel kod gige umo lwedo kata gloves. KEMSA ni kod gowi mag kembe ma opogore ma hao bilion 4. Kaluwore kod risit mag omenda mag KEMSA, e hiko omenda mar 2022 kod 2023 nyaka dwe mar 4 higani, KEMSA ni kod gowi ma oheo bilion 3.9. Gowi mar tayo tije kambi no romo milion 23.6, nyiewo gige thieth bilion 3.5, chwalo gige kod kedo kod corona milion 55.9, gowi mapoko bandhi mag gige thieth mag corona milion 107.5, ka gowi mar chwalo gige thieth e counties ma opogore to romo milion 174.9. Gowi duto ma KEMSA osebudho go kuom moheo ndalo 90 heo bilion 1.2. Kata bed ni nitie kembe mathoth mabandho KEMSA, chakre dwe mar 7 higa ma okalo gisetiyo kod moheo milion 900 e chulo jogo mane chwalo gige thieth mag coronavirus. Kembe mane ochulo tingo Kemri mane omi milion 7.6 mar weche wuoth, Abyssinia Group of Companies milion 18 mane ochwalo gige umodhok, Medisystem Supplies and Services 115 mag chwalo wuor ma irwako e kuonde bero, Lamiguela Holdings milion 90, kaachiel kod kambi mar Shop and Buy mapod ni kod duoko ma winjo gi chiw mar kaka ne giyudo rak mar shillings bilion 1 mar chwalo gige kedo kod coronavirus e kind mamoko. Chudo mag gige kedo kod midhusi mar coronavirus oseyangore ni kore makelo midhiero ne KEMSA e nyiewo gige thieth ma kwan gi hao 400. Kopogore kod nok mar gige thieth e kambino machwalo yedhe e pachoka, Global Fund, riwruok ma osebedo ka kedo kod tuo mar malaria e pachoka, bende pod dwaro duoke wi gino magikoni tudo kod mibadhi e chwalo net mag suna manigi keto e lwet kambino kokalo kuom migawo mar thieth ma pachoka. Judith Omondi.